uno mar mondo mi omak ringrene moko bendi mako jot. Ang'o momiyo ute thieth jatimo kama? Kata obedo ni to chike ma pacho kae to yango makare ni oyo ma to en ataro mar chik. In kaka director mochung' ne chenro mag thieth. Erokamano ahinya Joyce, adwa wacho ni kako kilo osewacho ni bedo osuptal osebedo ka mako jatuo mosechango kata body nikech en yo mayot ahinya mondo imi jo anyuola kata jo familia gimiluongo ni pressure kata ketogi e sinani mar chudo kata en gima ok en gima ber nikech odhi ataro mar chik kata ratiro mar dhano. To gima dwa wacho kaka director en ni ok onego bed ni wan warito mwagi kanyo. Kaka daktari en ni onego bed ni wageng'o mondo kik wagig e sinani mar tamruok kata bedo ni ok inyal chudo. Inyalo geng'e yo machalo nade? Inyalo geng'e yo machalo nade daktari? Kamano. Mane gima dwa wuoye. Koro nitiere gik mang'eny mwatimo mondo wageng' kik wagig e sinani mar chudo mondo kik ta. Mokwongo en ni wadwaro ni ng'ata ng'ata bed gi gima iluongo ni okumba mar thieth. Iluongo ni health insurance. Okumba mar thieth ni mwang'eyo mar Kenya oketo iluongo ni SHA. SHA ni nigi nyaka benefit miluongo ni ka ng'ato osetho to omiyi nyaka muchari bill. Ochulo ni gimoro amora. Omiyo ka ng'ato nigi insurance to otami gik kama koro bill tami chulo nikech insurance onego bed ni chulonwa bill. Mar ariyo insurance nitiere jok manigi insurance miluongo ni private insurance. Gin insurance mag wegi ok mar Kenya miluongo ni SHA. Ging'eny ok adwa wacho gi tani wawacho kata achiel iluongo ni CIC, Madison, gimokogo. Jok manigi okumba mar thieth gi ok onego bed ni ok bedo go okumba mar thieth miyo idhi mondo mi thieth. Nitie joma wacho ni iga dhi rumo to pok atiyo go okumbana mar thieth. Koro odhi osuptal mondo miye yath kata mondo timne gimoro nikech oneno ni iga dhi rumo to nochul pesa mar okumbane mar thieth to pok otiyogo. Inya timo kamano, yes, to kinyne kisetieko kata kise exhaust pesa ni mani okumbani mar thieth tiyudo kata accident, then mi bedo ni ok inyal chulo bill nikech nisetieko okumbani mar thieth. To okumba mar thieth ni betiyo gi principle miwacho ni ji te mantiere okumba mar thieth ok onego bed ni bedo matuo e higano. Nikech ka ji te obedo matuo e higano to kata okumba mar thieth ni ok nyal bedo gi pesa mondo ochul ne ji te e higano. Principle mar insurance. Omiyo number 1 en ni ji ng'ata ng'ata nyaka bed go okumba mar thieth. Mar ariyo en okumba ni mar thieth ti kode mowinjore mana ki ituo koko nego bed ni tiyo kode. Ok ni aneno ni sa adhi rumo nyaka koro adhi osuptal mondo ati gi pesa na mani okumba mar thieth. Mar adek, okumba mar thieth ok onego nyisi osuptal midhiye. An ga dieri ni kata gima notimore Matani. Sama ne gidonjo Mata ne gin gi gimoro mane giketo piny nikech ok inyal donjo Mata kionge gi gimoro amora mana ka en emergency. To gitimo ni emergency care then giteri osuptal minyalo. Nyiso ni ne gin gi gimoro sama ne gidonjo. En mana ni nikech osuptal obede mang'eny omiyo koro pesa kata okumba kane gin go okumba orumo te. Omiyo okumba wa mar thieth be ok onego nyiswa ni osuptal ma kata osuptal ma ema. Onego be ni wadhiye osuptal machiegni kodi midhi yude thieth mowinjore gi problem ma in go. Ma miyo wakonyo mondo kik wa deplete okumba wa kata tieko pesa wa mar okumba mar thieth. Mar adek okumba mar thieth en ni okumba mar thieth onego be ni watiyo go mana sama
ochuno ni nyaka iti kode. Ok ochuno ni koro andala kaka an ka andala wa Nyakach, osuptal matin mogik dala wa kanyo o en nono, so long as ni ase ndikora SHA. Ok onego bed ni achulo gimoro. Ok onego bed ni koro nikech an gi okumba mar thieth moro mar private ma wacho cha ni koro mane madona tigo to onego bed ni mar SHA cha konya. Nyiso ni onego bed ni watiyo go okumba mar thieth rationally, kwa keto migawo mondo wang'e ni kik watiek okumba mar thieth nikech wakia gima kiny. To ng'ato kosebedo osuptal, sami ng'ata donjo osuptal, onego bed ni iwinjori, iwacho adieri mari kapok ibedo admitted ni gini wadhi chudo nang'o. Katiba marwa omiyo wa right ng'ata ni emergency, ng'ato koyudo accident osuptal moro amora machiegni kodi nyaka miyi gimiluongo ni first aid, thieth mokwongo. To bang' thieth mokwongo ibedo kodi piny tipenji ni udhi chudo kata ok udhi chudo. To ka udhi chudo nang'o? To ka ng'ama ni jogi ok nyal chudo nikech osuptal chudo mopogore, to gitimo ni gimiluongo ni transfer and not refer. Transfer nyiso ni teri osuptal matin kata mar piny owacho manyalo bedo ni bill ne ni piny mok bi chandi ahinya.